Opakro jikwara mugiro kamana nyakum kitera mugi TV kaune wang sae chendo maro imore bange obrogo mbake buch jo pinye wach mainyo chunya enya obro wuoyo gi welo modhial mobro bede studio kai Willis Otieno meno kil to gi Tom Nduku jalonye weche magarita gimomiyo en tho mar Albert Ojwang momako piny gi kuyo mogik obro winjo ni to ngano monego beni gwetao tango monego tim mondo mi arita obed makare ne jo Kenya kamane mbaka modhi goyo gi welo molony mabro bede studio kai imbe dwaro winjo pachi ari adeka uchiel nono e kaka inyalo yudo wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka Boch Kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Talam is the officer commanding Central Police Station. He should be treated as a prime suspect in the matter. Perpetrators of this heinous act against Albert, Mr. Speaker, will be brought to book. And they are going to tell us exactly what happened with the CCTVs. Od bura mar Senate oketo tesre jodito magarita kwe wi tho mar Albert Ojwang tesendo bila ka jalupo gae mar obila bende sundo ni mondo gwetao. Whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly. Jatend piny Kenya William Ruto kuyo gi anyuond Albert Ojwang kokwayo ni chiw thuolo mar nonro. Ng'eny gi modak ka gi nyithindo ma obed abandon, nyithindo mowiti kata mobol. Yangore ni kwan nyithindo ma ijwang' e kaunti ma Migori medo idho malo. Nero kamano, jatend piny Kenya William Ruto oro ote mare mar kuyo ne anyuola mar Albert Ojwang kojiwo obila kod duol marango tije obila pacho kaendi mondo tim nonro mapiyo. Ruto yangore bende ni nochwalo ote bende machiel kachiel ne familiano e wi tho mar rawerano. E kindeno, sirikand piny Amerika bende okwayo IPOA mondo tim nonro mar ruya e wi timno. Efinya Kidi nigi ler mar wachni. Giko jatend piny William Ruto ochiwo duonde wi nek mar rawera Albert Ojwang manyocha otho e yo makelo buok tarik 8 dwe ni e tesend obila ma Central Nairobi. E yote mare ne ute fwambo, Ruto oro ote mare mar kuyo ne anyuola mar Albert Ojwang wira ni tho mare lwet obila omako piny Kenya gi buok. Omedo bende ni samora mora ma obila omako ng'ato en tijgi mar rito jalno makare. E kindego Ruto nyiso bad migao mar obila mondo mi oti kanyachiel gi duol marango tije obila pacho ka IPOA kaka yorno mar fwenyo makare kendo keto e lai yono manonege Albert kod apisas manokawo e dala gi Homa Bay kod mago mane rite tesend obila ma Central. The National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also with results. Na vile vile, the Independent Police Oversight Authority must make sure that officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens in our security apparatus. Malingling mawuok e kar jot ma jatend piny kata kamano oyango ni jatend piny William Ruto noloso kod anyuola mar Albert Ojwang kotenore kod tho mare motelo ne chiwo ote mare. Komachielo, betre mar piny Amerika pachoka bende oro ote margi mar chung' kanyachiel gi anyuola mar Albert Ojwang. E yote margi gijiwo duol marango tije obila IPOA mondo mi otim nonro mapiyo kendo maonge donjruok mora mora gino mabiro konyo anyuola yudo ratiro. Riwruok jopuonj mar Kupet bende oyango ni gibiro chung' kod anyuola mar Albert Ojwang e kindegi. Kotelnegi kod jagoro Akelo Misori giwacho ni gibiro bago alam makende chieng' tich abich e apise gi duto pachoka kaka rapar mar Albert. Following the brutal death of our colleague Mr. Albert Ojwang at the hands of police officers, Kupet will commemorate the teacher's life with prayers and candlelit vigil on Friday 13th June 2025 from 4 p.m. The vigils will take place at the union's head office and in all county headquarters. Kata kamano, jokanyo mag riwruogno e kaunti ma Homa Bay biro bagalam kaachiel kod anyuola mar Albert dalagi
manie gwenge Malida e kachung'od bura ma Kabondo Kasipul. The Homa Bay branch will mark the event with Mr. Juang's family at the home in Kokwanyo, Rachwanyo East Sub-County, that is Kabondo Kasipul. The ceremonies will be marked by prayers, readings, and reflections of Major Juang's life, with thoughts spared for the plight of teachers working in hardship situations and the young people who have borne the brunt of extrajudicial executions and kidnappings. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Duol marango tijo bila pachoka India epoa okone od bura mar Senate ni picha mag wang dede kata CCTV mar tesendo bila ma Central ne tiyo maber makmana ni ne ok okete mach emomiyo onge tipo manyiso gima ne otimore ne Albert Ojwang. Ewi wachno bende gichako yangore ni tipo no ne oduogo kethi bende bang'e. Magi moko kuom weche mawuok e od bura mar Senate e kinde ma jodito mag arita kwe ne ochopo e nyim od burano. Walter Nyambaga miyo wachni maler. E nyim od bura mar Senate, od bura obedo maliet e jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja, jatend ofwamb Kichamin Mohamed, e kod jalup jatend duol mar IPOA, Anne Wanjiku. Od bura e nono kaka obila ne omako Ojwang e dala gi Malinda, e chwale tesendo obila mamawego, lochore kode kowuok Homa Bay nyaka Narok, e kamane gibile biskut, e kendo biro nyaka Nairobi e tesendo obila ma Central. Or is it possible that this young man was tortured and beaten up, almost killed in a different place, and brought to the station almost dead? The investigation team traveled to Homa Bay County and reported to Mawego police station. They were provided with 3 officers from the station by the officer commanding the station, the local OCS, to accompany them, and subsequently Albert Ojwang was arrested at the booked file OB number 09/07/06/2025. His departure for Nairobi was recorded by the OB number 11/07/06/2025 in the same police station. They arrived at Central Police Station in Nairobi at approximately 21:17 hours. Kalura kod penjo makech mag senators, e duol mar IPOA ofulo ne senators nyinge mag obila mane omako mosenindo Albert Ojwang, moting'o Sajeni Segei, Sajeni Wesley Korir, Komisona mar obila Dennis Kenyoni, e kod nyawadgi Boniface Rapudo. Team comprising of Sergeant Segei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, PC Dennis Kenyoni, PC Milton Mwanze, and PC Boniface Rabudo went to Leader Center in Homa Bay County and arrested the deceased at around 2:30 p.m. Wi kabende Ojwang ne nitiere odang'ech kende, e kata kod jok mamoko, to kabende ne nitiere tipo mag wang dede, manyiso ka opone Albert ne onegore owuon, kabende kata nitie tipo manyiso kabende ne odonjo e odang'ech mag tesendo obila ma Central. Anne Wanjiku mar IPOA okone Senate nigi sayango e nonro margi ni wang dede ne tiyo maber makmana ni ne ok ochuogie mach e kinde ma owacho ni ne ochwali Ojwang e sel. The key findings: 1. That the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Senate oketo Murkomen orindi maliet kisonde mondo ogwe tao kikone ni oserem chopo kare tije kaka jatend migawo mar arita kwe. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. I know even of a particular senator, Mr. Speaker, who never even waited for 2 months, whose natural national chorus is Murkomen must resign, Murkomen must be fired. IPOA olero negi sechoko neno e kendo pod gidhi nyime kod kolo adiera. IPOA bende okoni obila to kod jal moro mane nitiere sel kanyo bende osendiko dhoge. Gimedo ni gisendiko ne kambi mar Safaricom mondo migi mathoth motenre kod koponi Ojwang neni kod twak kod min ode kata familia mare. If you are given less than 10 days, we will be able to have all the reports ready. Walter Nyambaga,
Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja noyudore kama tek mar lero ne jopiny kod senators kit andika mane Albert Ojwang ondike mbui manokelo meko mare. Kanja oyango ni andika ne mar mbui ne wacho ni jalup ogai mar obila miluongo ni Eliud Lagat en jamibadhi kendo tiyo kod apisas moko mag okwach kich e tayo timbe ma ok ni kare. Kaka jafombo marwa Cynthia Onyango lero nwa joked ne ratich oganda bendo medo keto liet ne jalup ogai mar obila mondo mi ogwe tao. Bang' duoko mar bero yango ni Albert Ojwang ok ne onegore wuon, kendo od bura mar senator okwayo makende ne ogai mar obila Douglas Kanja, director mar tendo kwach kich Mohamed Amin, jakom duol mar IPOA kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochope nyim od bura mar senate duoko penjo ewi tho mar Albert. Chenro ne en mar keto ler mong'ith ewi penjo ma osebedo ka chando jopiny. Douglas Kanja, ogai mar obila manoyango ni Albert ne omaki kaluwore kod andika mare mbui, oyango ni andikano ne wacho ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat en jamibadhi kendo tiyo kod obila moko mag kwach kich e tayo chenro mag weche maling'ling kaachiel kod choko muom mayudore kokalo e bad migao mar obila mar okwach kich. Kanja lero ni andikano bende ne wacho ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat inono kod duol manono mibadhi pacho ka EACC ewi mibadhi e kinde kod obila moro kendo luonge ni Mafia Cop. Another post depicted him alongside Mr. Joseph Chirchir, who is a senior officer stationed in Nairobi Area Command, under the caption, EACC investigating Top Cop after purchase of $2.6 million home in Dubai, accompanied by the DIG's photograph under the phrase, Eliud Lagat, Mafia Police. Senator Mogwel Veronica Maina odwaro ng'eyo ng'ama norucho mbui mar Albert kod gima nomiyo ruche. Who deleted Albert's X account and when was it deleted and what was the reason for that X account being deleted? IPOA, you are the agency investigating this specific aspect. Initially, the account was being investigated for posting something against the DIG. But when investigations commenced and Albert eventually lost his life, who deleted Albert's X account? Katakamano, jalup jakom mar duol marango chenro mag obila IPOA Mikai Anwanjiku olero ni nonro margi oyango ni ton mbui no ne itudo kod rawera moro manyinge Kelvin Muinde mane omaki kod obila kendo bang' dhoge ne ochiwo nying Albert Ojwang kaka ng'atno mabende ni kod ng'eyo ewi mbui no. Through forensic analysis, they were able to identify the link used by the blogger and the person linked to the account as one Kelvin Muinde. On 5th June 2025, Kevin Muinde was arrested by DCI officers. On interrogating the suspect, the officers established that one Albert Omondi Ojwang, herein referred to as the deceased, a resident of Leader Center within Homa Bay County, was a person of interest and therefore planned to arrest him. Ekindeni, riuruoge ma opogore dhi nyime kod biwo seyo ne tendo bila, kendo dwaro ni mondo jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwe tao mapiyo, ikinde manonro dhi nyime kagiwacho ni betne tich, biro rocho chenro mohuyanga ewi nonro mar nek mar Albert. Tafadhali, Bwana Rais, if you really care about the well-being of Kenyans, ipo haja ya naibu wa polisi DIG ku step aside for investigation to take place, ili tuone kama yeye yuko salama, basi atarudi. Kama hayuko salama, haina haja yeye kukaa pale kwa sababu yeye ni kiongozi katika hilo jeshi la polisi na itawatia hofu wadogo zake kumchunguza na kupeana habari kwamba yeye anahusika kwa njia moja ama nyingine. Ekindeni bendejo Kenya moko mutingo Julius Ogogo, Hele Khalifa, Francis Auma kaachiel kod Peter Goro makobura e doho ma Nairobi kagidwaro ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat donjne kod ketho mar bedo kod tudruok e tho mar Albert Ojwang. Magitimore ka riwruoge maked ne ratich oganda bende opango bago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi odiochieng' makiny e kinde somo bajet mar hik omenda ma higa ni e od bura mamalo kaka okang' mar sundo sirikal mondo ratiro yudre ne anyuola mar Albert. Wabro timo ng'anyo makende e boma ma Nairobi ka kendo gi boma mamoko sama isomo bajet makiny mondo mi sirikal ong'e ni wach ni koro tek kendo Albert owito ngimane e yo malit kendo jopiny ong'eyo nyocha wuora ahinya ka yudo ni Albert en mana nyathi achiel kende. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Pith maketo sirikal tesre sani koro dwaro ni jalup jatend obila Eliud Lagat mondo gwe tao kendo apisas mag obila misiemo ka itudo gi tho mar mane en jandiko e mbui Albert Ojwang omi arita mowinjore wera ngimagi ni kama rach. Jotelogo kama noting'o gai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jatend DCP Rigathi Gachagua kod Justin Muturi dwaro mondo jopiny oyud ler e wi gimomiyo Albert ne okel nyaka Nairobi kowuok Homa Bay. We are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of these statements. We similarly demand that the junior officers currently being prosecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives, obviously, are in danger because they know the truth. Kenyans want to know if there was a formal complaint by the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, and if so, at what police station? Which date and time was this complaint recorded? We demand to know why Albert was moved from Mawego Police Station, Homa Bay, to Nairobi, and specifically sent to police station, and which officers accompanied him by name and rank. E kinde moganda jo Kenya ikore ne budget ma idhi som kiny, piny Kenya pod omoko gi gope mapek mamiyo ngima bedo mapek ne oganda ahinya to kaluwore gi nengo mar gopego. Lydia Okeyo nogoyo mbaka gi jalony mag uchumi e wi kama Kenya nitiere e weche mag gope ma iko omenda manyien mowinjore omuony ma ok tin $1 trillion kaka nyenyo kata interest. Kodong mana seche machuok to jatend migao mar omenda ma pacho ka John Mbadi dhi somo budget ma higani e od bura mamalo. Rem manie budget no pod kelo wich bar kaluwore ni obiro chuno Kenya mondo mi okaw gope mar dino fuogno. E hik omenda manyien mar 2025-2026, piny Kenya onego chul nyinyo mar gopego maromo $1.1. Nyinyo ma ichulo ewi gowi ma ole pacho kae romo $851 ka nyinyo ma ichulo ewi gope ma iolo kaya pinje maoko romo $246.3. Kwan gowi hiye ma piny Kenya ni go ma ole pacho kaka chop dwe mar abich gani en $6.1 ka gowi ma wuok e pinje maoko romo $5 mano kaluwore gi report mar sirikal e dwe mar 12 higa mokalo. Jalonye weche mag uchumi Zaki Masiro wacho ni gope ma piny Kenya nigo sebedo osigo kendo osekadho 55% mar yuto mar Kenya kata GDP. Gima kelo wa gowi mokwongo en fuok mar budget mwadendo ni deficit. Koro deficit ni kwa nyalo gadiye in budget making process. Monego sirikal ngiga mano nikech sani waneno ko jidhi diye by around 100 from the previous time makele to 876 billion. Tendani onego bed ni wachako gi deficit komondi samwa loso budget kwa diye to gowi already wasechako timre nadi wasechako deal go. Between 2022 to 2023 nodhi malo kabisa to 68% of GDP. Tendani sani kure na 63. Tendani government masani osetemo modwoke piny by 5%. Iwinjo. Lakini pod to rach nikech enat atamalo 63. Tonego bed ni eni atamalo mar 55. Olero ni pek mar gowi osemedre kaluwore gi nengo malo mar gope ma ikawo e pinje maoko ma kata kamano piny Kenya osebedo kata modwoko piny kendo ochako kawo gope ma ikawo e thurka. Dollar rate ne dhi malo. They will not afford loan ma oko kucha. Koro negi resolve ni gin koro gidwa kawe internet. Negi wacho ni koro gikawe e Kenya ka ibi mayot. To pod ne ok yot nikech rate manegi offer government ne disparate. Negi ne kona moro makoro ne nyaka negi yud pesa. Pek mar gope bende olero ni kelo ng'ikruok e weche mag dongruok kaluwore gi medruok e kwan osuru ma ijuogo kowacho ni kadeber to dine olos budget kaluwore gi nyalo mar piny Kenya. Affect development in the sense ni pesa mwachoko nyaka wakwong wachul gowi e ka modong waneno gima wanyalo timogo. To modong waneno kathin ma onge gima wanyalo timogo malong'o. Iwinjo. Koro tuonowa development. Nitie nyaka pesa ma initiyo ne government
kati supply government to government pok otimi nadi pok ochuli koro ibiro yudo ni gin giwacho ni ngima dok piny to government pile bills kata mar citizens mo supply gi goods or services. Okwayo jopiny mondo som bajedno kendo ochiw pachgi ne jood bura maggi motelo ne goyo ombulu ne bajedno. Kik idhi kacha tigoyo kura nikech koro maybe iparo ni in ja broad based government kata iparo ni in ja opposition koro igoyo ki opposition or igoyo ki broad based government. Ibende kaka mheshimiwa winj pach japiny to ka japiny nitie kama japiny ok iwinji bende ler ne nyise ni gini kama. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jogo makedo ne ratiro mag nyithindo e kaunti ma Migori ywak ni kwan nyithindo ma ijwang'o kata iwito e kaunti no pod ni malo. Gikwayo piny owacho mondo kony nyithindo ma ojwang' kata ma owiti kod nyithind githikie manitiere kuonde jot mag nyithindo. Juma nigi ler mar wachni. Kwan nyithindo ma iwito kata mago ma ijwang'o pod nitie malo e kaunti ma Migori. Mae yangore kalore kod kwan mathoth mag nyithindo ma ojwang' kata ma owiti ma itere kuondego mag jot mag nyithindo ma ong'ere kaka children's home e kaunti ma Migori. E kinde limbe maro e ka jotno mag nyithindo kata children home mar Good Samaritan moade gwengo mag Nyamware e sub county ma Sunais ne wayango ni kwan nyithindo ma ojwang' kaachiel kod mago ma owiti ma ikele kar jotni nitie malo. Bishop Peter mar kanisano mar Maranatha men achiel kuom jogo matayo kar jotni ma nyithindo wacho ni gisebedo ka giyudo nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mago ma ojwang' ma imiyogi kod piny owacho. Ng'eny gi modak ka gin nyithindo ma obedo abandon, nyithindo mowiti kata mobol. Nyithindo gi okelgi ka e lwet sirikal kokalo e Children's Office kendo ng'eny gi wasekonyo nyaka sama wuoyo ni nyithindo 500 osekalo ka koyudo kony. Sani wan gi nyithindo matin mogik en dweche 2. Penjo maduong' en ni tang'o momiyo oganda jwang'o kata wito nyithindo ma onge ketho moro amora to oganda nitie kod ting' mane matiko midhiero ni. Kuonde jot mag nyithindo ma itayo kod ji giwegi, kanisni kod gogo ma opogore opogore osebedo kuonde resruok mag nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mojwang' kata mago makie. Moko kuom nyithindogi mane okwany ka jondalo kata jodweche osedongo kendo bedo dhano ma nyaka sani koro nyalo ritore giwegi. Konyo nitie university, moko nitiere tertiary e kiwango mopogore opogore kendo gidhi nyime maber. Moro osetieko university kendo osenyombo nigi chiege gi nyithinde. Wagwero kamano ne jomo serie lwetgi mar konyowa e dala ni mondo nyithindo gi okonyere. Kata bed ni kuonde jot gi osebedo resruok ne nyithindo mathoth ma bende koro witi okwany kaachiel kod mago mag nyithind kiye, thothgi kale pek ma opogore opogore ma oting'o nok mar omenda ma itiyo godo e reso nyithindogi. Ida provide basic needs, ida chulo school fee, ida make sure ni chiemo ikete meza ne nyithindo, nyithindo da rwakore, gida dhi e hospital. So it is a cross. To ng'enywa wan jorotenge nitie jomosebiro ka ahinya mokonyowa, wayudo lewni, wayudo chiemo kaka lot. Dago ne ja sirikal achiel erokamano miluongo ni Deputy Governor ma Migori, Dr. Mairi, kanorao ka mondo ne gima timore. Noyudo nyithindo mochando ma onge ng'ama konyo, nowenwa gunde 10 mar oduma. Ka nitie ng'ato ma embe chunye di gombre riwore kodwa mondo wakony nyithindo ainagi, kik kal mabor bi ni ginyalo timo maber to de gibede gi adita moro motengi ne konyo nyithindo machala ainagi. Kata bed ni ting' pek, jotakar jot ni ma nyithindo mag Good Samaritan Children Home wacho ni bedo kod gombo mane nyathi ka nyathi koro dongo makare kendo bedo kod ngima emosemiyo chunygi koro pok ol e konyo nyithindogi e yudo gigo mopogore opogore ma oting'o chiemo, lewni, somo kaachiel kod mamoko. Osiepe mondo med konyowa nikech tijni ok en tich mar ng'at achiel. Amora sana en kaneno ka nyathi manokwany mogol from zero kawuono nyalo bedo dhano maluonga ni baba. Weche mag adoption, nyithindo ma yudo ratiro mar dak gi joma oyie dak kodgi, wasenwang'o kotimore maber kokalo e log tich mar idara mar nyithindo ma Migori. Mwawuoyo ni wan gi nyithindo chiegni 5 ma dhi nyime gi process, bonding dhi nyime kendo sirikal office, Children's Office dhi nyime gi loso negi chenro mag yudo barupegi mag dak gi nyithindo. Juma, Ramogi TV, Migori.
Pasadi yu moro bachok tano kuro utima gumangeny migrambi wasoma ne moko kuom gikadra mogi TV maindi Ben Gura kani Nairobi kaluwore gi duoko mar bero ni ringre mar Albert Ojwang. CS Murkomen Deputy IG Eliud Lagat nyaka step aside kendo all police officers just right from the day of his arrest to be arrested and taken to court. Anendo mugi maler to mar Mr. Ojwang no lit ndi Nyasaye kuyie to familia mar Mr. Ojwang oyud ratiro margi. Nyasaye mondo omigi kwe makende. An Uhuru Peter kan cham gi wadu. Mugi TV mbi jataya ber ma Evans Oyuga Wasonga Wuod Konge amako uka endi gi Rosemary Oyuga gi James Oduge Jamalunga. Wacho ni belit ndi nego dhano kagweno. Jo mane gimarach ahinya okiwe nyingi kaendi wacho ni Wuod Ngao kata machielo kendo kan Ramogi TV yani ni makare sana kan Rapogi kanyamkago kaendi ma Otis Tenga oganyo mar Rapogi ero kamana ahinya Umondi Jaseme Ouro wacho ni to mar Ojwang en gima lit ahinya kendo en gima ok onego timre ne oganda ero kamana ahinya. Aneno kama makamu bendo wacho ni Trevor oro rambirambi mara ne family mar the late Albert. It is a sad death. Let Super PS Ray Omolo take charge. Nino kama anano machielo kendo gani Trevor uimore wamor kod news kaka lera ahinya. Akwayo mana hayo maber ne MCAs magwa Magoma Bay County nyaka majority leader kod speaker kod governor marwa Honorable Nyarwang'aya ni kwe mar Kristo bed kod gita akwayo MCAs magwa mawuok Kabondo. MP nigi yie gi riyo paro kaka de gilos no yore mokariyo mokethore sana chando kaka jo boda kod geche yore go gin Kabondo Kadondo Gotrateng school nyaka Mawego road junction Manyamira Adege kendo nyaka Karota road mano jakom Gideon Ochuka Wuod Kabondo neno kantil kendo mos ne wadwa ma Esbon Ochieng Olembo kumto mar mare milo edala mar Muroni maiko tarika 13 Friday ma Ogai Philip mar Jimo clan kendo bedo wacho ni on behalf of Nyakach elders wakuyo kod anyuola mar Albert Ojwang mano Ogai Philip Ochieng the youngest Ogai in Africa ndio kama na ahinya wadugo bang daka matin kidhi mabura ahinya. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kaka pok odonjo buch jopiny otika ni weche manyien mawuok ka ni joma chuo ni e kwan mamalo mar ji man kod ayaki mawito ngimagi kipimo kod joma mine. Nyaka sani kaka achiel kuom yore mag geng'o tuoche manyien mag ayaki, bad migawo mochung' ne gayo tuoche mag koch kamoriwo nyaka ayaki miluongo ni NSDCC ochako kampen e counties duto mapacho kaendi mar lombo joma chuo mondo mi ochak limo ute thieth mar timo pim kendo kawo yath ma ok olewo. If we look at our data in the year 2024 alone, out of the 6.8 million tests that were done for HIV in the country, only about 1.8 were among men and boys aged 10 years plus. That means that women are only 27% of the tests that were conducted among that population cohort of 10 plus, only 27% were men and boys. What does that mean? If we are not testing men, it means that the men cannot come under care. They cannot be put on treatment because testing is the pathway for you knowing whether you are HIV positive or not, and therefore being put on treatment. Sirkand kaunti ma Kisumu omiyo johala ndalo 7 mar neno ni ging'ado lesen mopuodhi ni duknigi mag timo ohala kaluwore kod kwan mamalo masani koro lesen mabandia medore godo e dier johala ma Kisumu. Kane olose kinde mane otimo apedha kendo golo oko ranyisi mag kuonde uso kata billboards mag uso ma oko puodhi, manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga yango ni nitiere kata mana apisas moko mag kaunti ma koro donjore mibadhi mar wach lesen mabandia. Korka kore jakom board mar choko usuru ma Kisumu Philip Adundo to olero ni sani kaunti ma Kisumu wito atamalo 30 mar omenda kuom usuru monego gichoki nikech lesen mabandia. License being a single business permit. A single business permit, I say, what's it for? You need a more permit. Maybe loss of conduits, maybe computers, maybe cyber. Moko chikoyo. Moko kung gigone picture kada sila for part, kada lipade. Moko kung gigone fake. Kung yawa actually, wami ungala beri. Mondi be offices naga county revenue offices. Mondo. The laws what license me with my bed. That movie we get to give you the billboard, community work, estates, to put it through the popular approval. Nobody will go in the next 7 days. Could you billboard minty at such a local popular? In the library of the billboards in terms of check money. My own legal license, no bill money. Cut a sign post, cut a big banner, cutting it on a cold wall, nilende, permission. Por qualquer coisa pintar da que tira não que peça que tira que me deu nesse mundo vai para canto lá no salão so cashless mane mo ko when the corruption ma nyalo be between our collectors we ngata to benadi about pay. Walora ne weche mag tuke